miwangima kendo mar chako kugo kodi tich kawuono e chak tich tarik adek dwe mar adek tarik 6 dwe mar adek higani mar 2023 nyakwar jwang en dwe mar geno kendo en dwe mar chere ni mar ngidho moro chako neno kuonde moko to gogi pe kata kamano dukom duto gin teko mar Jehova Nyasaye. Magi te timore ka koro to ndalo medo sudo bang' ka jatend Azimio la Umoja kendo jatend party mar ODM Migosi Raila Odinga landa yanga nomiyo serikal ma en owuon okoyango ndalo 14 mondo ka oyie oduoke ngima chien. Ndalo medo sudo ka en owuon Raila ochiko ng'anyo mar tipo mar chomo gi ng'ong'o tend piny Kenya manyien ni mar neno ni gik ma bende chano jo Kenya oduok piny. To piny maduong' malo duoko ma ji koro penjore to en obedo wuoth achiel kachiel mar ng'anyo nyaka State House mar golo oko jatend piny Kenya masani Migosi William Ruto koso dhi bedo nade. Mae gima jorieko gi joma somo piny osebedo ka goyo mbaka kinde ka kinde. Jay Bonyo wachni osebedo kobuke nyo wache ka ne liend Opio Otondi ma en ker manyowe wacha. Yes. VJ kapok adonje man yes. Monda kwere gimoro manyo timore Uriri kechange no tenore gima yes apa ni higa ma wantie ni gi kit lony ma wanago oken gima ber ni jo siasa dhie liel to ga gichope liel to gigoe siasa ten siasa migoyo malwenye bende wuokie iketho liel. Anya neno kanda moro gimanyo timore Uriri. Ka seneta ma Migori Edi Gesheru Muok to kod jaod bura ma Uriri Mak Nyamita ochung'e podium to koko ng'eny to lwenyo wuok. Apenjora gani to jasiasa kutimo tiende no dhi liel odhi no dhi iko koso dhi ni nitiere ji kuro modwa dhi losogo ang'o matero jasiasa liel en kuma kuyo nitiere makaber to nego bed ni ichopo to ko mi nafas ka jatanyasio mi nafas kaka jasiasa to chiumna kuyo mari to kanitie gimidwa wacho mopogore gi mano to ang' ichoka put mari oko mar liel mondo ilos gi jopiny kar bedo ni dwa ketho liel ma dhano nitiere to dhano nigi kuyo nikech sami ketho liel kang' idok odi bet piny gi nyithindi gi minodi kata gi wuonodi gi nyithindi kaka jasiasa kata gi mamau gi babau kapone gi ngima to penje ni to liel mani dhie uiko maber tiduoko nang'o. Oken gino ma ng'ato koro gogo kore to miyo ji pesa donjo go de Facebook to donjo go de social media to koro ni pake ni nuneno kaka na time en tim modok chien en tim moko dhi sikul en tim ma akiani daluonge ni en tim machalo nang'o nikech eliend jomoko ikaw siasa itere tidhi ketho to bende ni ber ni korigo godo kori ni wuotho godo iketo ji e Facebook mondo olandi kendo paki kaka ni duo nyawadu kente maber tapani jo siasa wa matendo bende nyaka gilok pachgi sani higa en 2023 gigo manitimo 92 gigo manitimo 96 mitimo 97 to kata motim nyaka 2007 gi 2017 okber kitimo sani pile pila wachoga ka ni kapap dinyi nitiloko patano jo siasa wanyaka loko patano erokamano kwa donje makori penjane kapo gidonje wach no mana matin nono iparo na kanyo ni clip no oseikore mar miyo jowa mondo no chakore karang'o nyaka wago wiye nikech I think bro bedo maber mondo jopinyo ne gimwa loso erokamano koro wacho ni okyali yao saba ni onge ko chik mojo kamano nitie dispute over the outcome of the elections. Ni wadhi court to court ndoko chwe diera.
koro adier osewuok sani. Omiyo ok wanyal kendo dhi nyime gi ng'ama kama nyaka 2027. Nodwa keto kore miluongo ni IBC mare kende. Uyie go nyithurwa. Uyie. Udagi. Odong ndalo 4 kende. Koro odong ndalo adi. Bang ndalo 4. Abro wacho moriere. Nyithurwa. Abro nyiso moriere kayo mwadhiye. Kochopo kucha. Kaka joluo machon. Mana kamano nyakolonga juang watimo mos wabro mi kanda mar gima nyotimore uriri no banka osepuodhe oseluoke osekete kaka owinjore nikech ing'eni Ramogi TV kiro weche kendo keyo weche kokalo kuom lony miluongo ni ultra high definition UHD. Ong'awe malo nyakwara Ramogi juang mane momiyo neno ka picha ler wenge wa pichni wachalo joma nyomadho gimoro kata kamano mogo kuoma kamoro kumadho ga chae kinyi kata kamano nyakwara Ramogi juang jatend Azimio la Umoja Raila Odinga kanyo loso Elien ko jaduong Willis Piotondi giko dira mokalo chien ko wacho ni dong ndalo 4 kako to wagolo kawuono ko dong ndalo 3 JB. Erokamano VOJ. Dhano rito kabisa. To gimomiyo dhano rito en ni Raila Odinga nochiko jumbe mokalo nomiyo serikal ndalo 14. To ndalo 14 gik manowacho ne en ni serikal nyaka duok bech nengo mag gigo mitiyo godo pile ka pile piny. Magi oriwo koda usuru manowacho ni serikal osemedo. To magi bende oriwo gigo miluongo ni subsidy. Subsidy en gino pesa ma serikal keto ewi mwandu mora ma japiny tiyo godo kapo ni beche ni malo. Mondo beche odogie piny mondo japiny onego bed godo kaka timo ang'owa kaka nyalo nyiewe e yo mayot. To koro dong ndalo 3. To kanyo loso nyahera Kisumo kuma ni yike ker Willis Otonde to no wacho ni koro tich 3 to bro loso. Obro wacho ne ji kuma piny ochomo. Dhano rito nikech nyaka noa Afrika ma milambo. Jatend Azimio Raila Odinga osewuok oko ka kedhore gi serikal kokwero kabisa ni en okoyango serikand William Ruto gi jodito mage to nitie gigo mabende odwano tim. Mokwongo en weche motenore kod IBC. Kano oduogo nowacho ni IBC onego timne nonro matut mondo ng'i ane ni to en ang'o gang'o manotimore kaluwore gi weche mane giwacho ni whistleblower nokonegi. Mar ariyo nowacho ni ok gibibeti achiel e put kata kweth mokoro yier ni biro ng'iyo kata nono jogo mibiro yier kaka commissioners mag IBC manyien nikech kweth Chebukati cha tutijgi doserumo. To ga 4 maniluongo ni Cherera Foka bende dineno ka 3 nogwe tao. To mano dong Irene Masit bende nyicha jatend piny otimo ang'owa oriembe tich. Koro Raila Odinga noketo dwaro mang'eny. To nyalo paro mane kaka wanene ka Emmanuel Koni strategy maber en ni kikone ji nadwani kama otimore. Tiketo ni ka ok otimore to ma kama bro timore. Eka ji bedo gi ler kod adiera ni giri ni ochomo kanye. Tadiera makende en ni kwasewacho gino kadinwa to koro waneno ka Raila Odinga temo wacho gigi to keto ang'owa ultimatum. Kochopo tarik mapani en tarik 9 tarik 8 tich 3 en ndalo 14 nyaka ne gibed jivanji magichiwo ultimatum mar ndalo 14. Serikal onge gima osetimo. To bende nwa wacho kae ni onge gima gibro timo. Nikech serikal manie telo man jatend piny manochamo muma en William Ruto. To kapono timo gimoro amora nikech jogi owacho to bro chalo ka gimo timo ang'owa odok chien to winjo jogi to timo dwach jogi. So mano nwa koni onge gimo bro timo. Mar ariyo nwa wacho ni gik ma Raila Odinga wacho gite ok nyalo timore yo mayot nikech ng'eny gi ahinya weche mag osuru nyaka dhi e od bura.
to od bura ka nitie gimiluongo ni finance bill ni biro ga dwe mar 4 nikech ene ma serikal koro wacho ni hik omenda mabiro kama kaka wabro timo ang'o wabro choko osuru kama kaka wadwano osuru odhi so ndalo 14 gigi nok nyalo timore gimiluongo ni subsidy ni eto en gima jatend piny kohero to time en mana ni subsidy mar mogo ma ogai mar Azimio ne wacho ni William Ruto kano donjo telo mane gima nokuongo golo nikech Uhuru Kenyatta noketo subsidy mare ema noduoke bech mogo piny matin so William Ruto kano segolo to koni en nikech ong'e kaka riembo chumi no wacho nwa kamano do pok waneno ko ng'e kaka riembo chumi gidala dweche 6 mosekaloge no wacho ni gimomiyo gologi nikech mano ok en nyayo uchumi mar Kenya nikidwa keto subsidy to kikete e point ma ji nyiewo godo ikete point ma ji timo ang'owa loso godo mwandu emomiyo nokoni subsidy mukelo dhi e mbolea tich adek pod okaparie kendo an bende rito mana kaka japiny rito mondo ne ni Raila Odinga bro wacho nang'o nikech bende osewacho gima ng'eny to ng'eny jok maluore ng'eny jok maluwe to dwane gidhi kanye gidhi ot mabathe kanye nikech kata kiwinjo ka ji loso nyane kor piny e weekend tineno ka dhano wacho ni wan tich adek wadhi kucha gihikore ni gidhi kucha emomiyo bro bedo maber ni kapo ni en dhi kucha to Raila Odinga nyaka wache ni kucha kwa dhi to wadhi omengo to kwa chopo mwasedhi wayudo gimwa dhi omono tang'o madhi timore bang'e kanyo nyaka prepare joge chon jok maluwe jok mohere kapo ni nitiere gimodwa ne gitim kodgi to kata kapo ni en rally ni koro luongo rally e Uhuru Park to tindo lor kata ka koro dok ni en Jamhuri Park Kamkunji to kata Jivanji dok kata Jivanji to kata moro ma Greenspan chande Jacaranda to wache ni kwa chopo Jacaranda to gima emwadhi timo nikech sama pod oketo ji gigeno ni tarika 8 no ka gidhi to nitiere kiawa moro ma ji timo ang'o bedo go gikiani to kwadhi tang'oga en jathum mano wacho ni chiem chuth mbele okong'e so nyako bedie ni ndalo 2 modong' gi o prepare joge nade gi gik modhi timo ang'o modhi wacho kata modhi timo nikech mano bro chiwo ler mondo jogi ong'e ni kuma wadhiene kumidhi wachnwa gini ni tok kanyo wadhi wuotho nang'o so nitiere dwaro moro manyako hik godo jogegi nikech awinjo ni nitie nyaka jok mowacho ni gin gidwa idho buses gibiro Nairobi nikech jakom Raila Molo Odinga dhi loso to jakom dhi wacho negi kuma piny ochomo to gin gibiro ka ging'e ni e pachgi samoro ging'e ni kuma piny ochomo ne ochomo processional way ma gin kumoro amora ma gibetie to giwuotho to gichomo processional way to giidho malo kanyo to gichopo e gate to koyawnegi to sawa kolornegi bende gino kakito so nyako wachie chon mondo jogegi obed gi preparation kech nona to bro chopo Wednesday to kendo list moro mar ang'o demands to bro go chunyo jogi nikech kano winjo kakoloso e liend ker Otuonde nyo wacho ni koseloso to bro timo kaka joluo timo ga ang'o timo gacha iro kamano to nyako bendo ng'iye ni to apart from joluo jomagi kendo ma support kech mating'e ni no wacho ne joluo nikech no wuoyo go ganda luo koro mondo ganda mamoko ma bende mohere ma support madwa winjo gima wacho to dwa neno ni to iwacho ne gini gitimo ang'o mondo bed ready nyako los kodgi gi bende mondo land negi nikech mato no lando no ganda luo to kapar ka Azimio kata ODM en chama mar joluo kende okapar ka jaluo kende mohero Raila Odinga nitie ji mang'eny koro weche mowachogi nyako wach ne oganda te mohere maluwe mondo gibed gadiera
mondo gibed gi mijingo kuome, mondo kik gibed gi kiawa moro amora ni kochopo tich adek to kendo en demands moko mok en action kaka ji e pachgi ong'e ni ang'o tich adek en action. Erokamano. Fred, chal kage ma dhok ma japiny rito maluwo jakom Raila Odinga, oganda jo Kenya ma bende oyie kod kit siasa mare, ochiko itgi kendo oketo wengegi ni tarik 8 en wacho gi timo koso en wacha wacha. Victor, akiani ikuongi yie na aludho Senior J kama okwedo godo gima notimore Uriri nikech kamoro ang'eni okwabiduoge to magi gin gik ma nyaka kwedi tim ma coach mane mane otimore e liel kama ne senator ma Migori ne nitiere to kod jaod bura ma Uriri. Gima nyaka waparne jotelo ni jotelo yier gi jopiny to ko yier gi jopiny to konego ginere ka gima gin malo kata gin e piny moro moloyo piny mantiere. Nikech natemo kawo pichani tang'iyo liel nikech ng'ata mosebedo gi liel ong'eyo ni liel josiasa gi sama biro liel to giparo ni gin kendgi ma gin e liel ka liel kidhi tibiro do kantiere jodalano man gi lit masamuri biro ka ne miyo mowito jaode kata ng'ama dichuo ma owito jaode ibiro kantiere nyithindo eka bende wan koda wede samoro ibiro ka maro ni kacha ibiro ka jaduong' ni kacha oche ni kacha mowuok kuonde mopogore opogore kapod iweyo josiasa kae tibiro yudo kosiepe bende nitie masamoro ng'ato nigo osiepe gi moluoro moya kuonde mopogore opogore to josiasa gi kabiro gi wich momoko to giparo ga ni koro ka gichopo ler kanyo to gin kendgi ema gintie. Koro miyo gima notimore ma kang'iyo clip mane nitiere tinno ka monj mane otimore ne senator makanyo ma jomoko chwe oiko goke to bende gima ne otimore ne jaod bura mane ni kacha macha en tim mar wich kuot nikech samidhi e liel nyaka ing'ini to jodala ni giwegi gineno nade ka koro mere nyalo ringo kamacha makombe odir kamacha oche oringo kamacha mu keth liende jomoko nikech weche mag siasa mokonji aparo ni en tim wich kuot kendo en gima ok onego bed ni timore kendo en gima nyaka kwedi e yo mowinjore. Koro yiena mondo aduoge chuny wach kuom penjo ma ipenjone mana kaka Senior J kete nyaka wakwongo wang'ini to kapod ok wang'ien to pek mar gini ni kanye to wakwongo wapenjore ni to weche ma Azimio kata mogai mar Azimio dwaro kata ma Azimio pedho gin weche mage kech weche gi ema biro miyo jopiny chot kata ok chodi. Weche ntiere ka adek kaka Senior J osewachogi. Mokwongo en wach mar IEBC, wach mar keto commissioners manyien king'iyo aput manchane ochuogi makoro biro dayo dho jok ma biro bedo commissioners ka IEBC. King'iyo kaka gini ncho time to Azimio wacho ni chane otime gi lwedo achiel makoro gini dhi keto Chebukati 7 kech machancha ne Chebukati achiel te mancha ne orochore kamacha koro kodhi oket Chebukati 7 gi ng'ata achiel to wacha 7 ni hero mona Senior J koro Chebukati ka achiel mancha chalo kamacha to gipenjo ni koro kanti 7 koro dhi chalo nade chal ni 7 ni ok en namba maber koro 7 dhi chalo nade kaeto nitiere wach mar pek mar ngima mama taparo ni josiasa kata jo Azimio riek nikech nitiere bende nyaka ing'e ni timulo gik mamulo jopiny kae mama en achiel kuom gik ma waselose kae mapek. Koro pek mar ngima ni en gima mulo jite en gima mulo jopiny kaluwore kaka bedo ni nengo gik moko idho kendo dhi malo. Kaeto ibire wach mar adek matenore gi wachne gidwaro ni mondo mi yaw servers gilawo dhiang' jakomo wacho ne jalang'o dhi gi dherwa koro idwa ni mondo mi lawo dhecha mondo duoge koro wach mar server nikech winjo ka no wacho ni whistleblower gik mancha ne whistleblower ko wacho gin kaka gineno gi jo Azimio gin gi yie ni mache duoko mar ombulu mancha ne nitie to giwacho ni jalang'o ko olal gi dhiang' awi maber ni kata gima otimore ni Beni bochako dhi gi jalang'o koro gima ni kae Victor wajok man samoro bet okiyo gi sondo kuonde ma jalang'o ne ibiro to kawo dhok sembo kendo twenyo dhogo gima nyaka ing'e ni dhiang' ka jalang'o kawo
to ufuato ndach dhiang kiluotie dhiang ma yudo dhiang kamantie deno ok duogo ga e yo mamuol iroke kawe iseyude mineno ka intie dala ma intiere joka rito ga gin bende gin gasere man koda kwiri makech ma ok ochuno ni udhi adhiya apani temo winjo kama kelono okimwomre ok ochuno ni bedo ne un seneno useyudo kama dheru nitie nudhi duogo kode unyalo akuno bende ka utho kuno ok uduogo kata samoro dhok be ok uduogo godo koro law dhiang nitie tuduogo gi dhiang be en gima opogore unyalo dhaw dhiang to ok gite molaw bang' dhiang madhi duogo Fred yo machielo temo wacho ni derne inyalo law to jolaw derne kidek duogo pacho maonge dhiang mane gidhi law maonge dhiang to samoro bende ka gidek duogo maonge joma ne gidhi godo to samoro bende ginyalo duogo te ma dhiang be giduogo go koro magi scenarios mantie jogi nyalo duogo te ma dhiang be giduogo gimote mowacho ni law dhiang ok ochuno ni dhi duogo gi dhiang to be ok ochuno ni dhi duogo gi dhok te samoro nyalo duogo gariyo moko bunya yudo ka noseyang ma piene ngeni nosetere bucha moserumo koro magi matung samoro tung dhiang ema yudo kata dhiang ema yudo making'iyo tineno ni maderi samoro tunge bende nosechom koro magi gik mantiere Victor koro ok en automatic ni law dhiang wadhi duogo gi dhiang mak mana samoro wanyalo duogo gi gimoro samoro joma law dhiang nyalo duogo gi gimoro koro magi gin gik mantie to gima do wacho kae kendo mar ariyo ma otenore gi weche mag pek mar ngima kiweyo law dhiang mae en gima donjo kuom jopiny emomiyo joazimio gi bende ne riek ka gibolo gineka juma mokalo ncha na wacho ni ponono giluongo ji kata luongo ji mondo miyo bio dhi e ndara e demonstration kata e ng'anyogo ntiere ji mathoth mabiro chot mondo miyo dhi to gibidhi nekech gilaw dhiang jogi biro dhi mondo mi ng'ato tur duka mondo mi ng'ato masimweyo odhi ousi mondo odhi onyiew godo mogo cham ne waneno gima notimore e piny South Africa ndalo mane jatend pinyno machon Jacob Zuma ne oketie e jela dhano nowuok karombgi to kana ng'iyo ching moro e BBC ka ng'ato bedo interview to in miwuok mikwalo gik moko ne in to ang'o momiyo in e ndara ni an kata gimomiyo an ka kia an mana ka ji oting'o mogo yawa dhi kode koro thuolo mar yeko gik ma kamagi bende nwaneno e lweny kata tulo manomuoch pacho kae e 2007 ma dhano ne donje e dukni to dhano turo gik moko to dhi ng'ato ting'o nyaka TV to stima to onge ode betri bende onge go koro magi gik mane timore ng'ato ting'o fridge gik ma kamagi biro timore to ahinya sama pek mar ngima nitie dhano wuok nikech sani kiwuok donjo town ka bathuru pa kama nche ji yweyo no kata dhi mana jivanji ibiro yudo kopong okinyi sani koro jogi opong nikech samoro ng'ato ok dwa bede ot tich onge godo koni wodhi oyue kata ka budho okang'o duogo magi gin jok ma koluongi to nitie eka bende nitiere jok man gi feeling mapek ni nyaka gilaw bang' dhiang koro ji okikore e gini koro aparo ni gima nitiere en ni nyaka go kwano maber kuom mpangilio mar gino mar ariyo jakom wacho ni gidhi tero petition State House nitiere petition Mikop State House. Koro penjo mana penjora kana neno gini ta penjora ni itere ne ng'a nikech ker monego beni dhi chiw gini ok en ker moyangi ok en ker mobedo recognize to ere kaka jal mokwalo dheri idhi kone barua mondo duok ne dheri idhi ndiko ne ni adhera ne ikwalo mondo iduok koro weche nitie weche matek malo ka nikech kama wantiere ni en kama pod ok wachope king'iyo weche manomuoch pacho ka kata mosebedo gi weche mag yiero gin gik mamuoch ga ma kizungu wacho ni spontaneous sama gino pod liet kaka wacho ni chuma idolo ka pod liet ka pod liet koro pek mantiere ka en chuma chalo gima ne oseywa muya chuma oseywa ng'ich to gem machielo bende kichaki neno kuom thuolo mosekalo king'iyo to ibiro yudo ni thoth oganda mang'eny pod ogeno kuom jakom thoth oganda ahinya oganda luo pod ogeno kuom jakom kendo gin gi geno ni direction ma jakom biro chiwo gibiro luwo mak mana ni execution mar gini ema koro dong e wi jakom to mogik yiena awach kama ni mana weche mag tiagas samoro nyalo biro nenore mathoth
to William bende en ng'at ma wiye tek king'eyo en ng'at ma wiye tek bedo ni obiro winjo wach mag demonstration gi samoro gini ok bi timore atima dichiel en gima nyalo biro timore motimre malach eka koro biro gi kama pressure mar international community nyalo koro biro idhe nikech ing'eyo ni bende kata mana sirikal dwaro luasi man gi kwe mondo mi gitim weche mag development sirikal dwaro luasi mokwe mondo mi giket maino margi e gik monego bed ni gitimo kora paro ni kama piny Kenya ntiere wane akere keke kendo wachomo akere keke mibiro yudo ka William bende jal ma wiye otimo koko wiye chalo wiye koko to jakom bende en jal ma kochuo wiye gimoro to gimochuo wiye no biro dhi manyako neno yude koro mbele ka nyalo bedo mondisore ncha ing'iyo gima ncha ne timore nyalo bedo mondisore nekech ing'eyo ni maandamano kata ji kowuok oko to kawo mula ma dhano dhi to dhi ogome ot mano koro tie ni gino ok otimore machalo moro mancha naneno kiwacho ni johala moko moya gi komba moya kia marikiti ncha ne odhi to giwuotho e town ka gisewuotho e town to gidok dala ineno ka gino ok otimo gine koro kinde duto mondo me gini obi obedi biro luwore gi strategy mar jakom nekech komachielo gini biro nyiso ni to en mana ng'at mohero ang'enge gi lweny kae to biro nyiso ni chalo nade komachielo biro nyiso ni to strategy mane mochiwo godo modhi oyudo gimodwaro nekech pressure kata bed mana ni William chamo gino tadir bende ka ng'ato siko gwe dhoth to kata in bende samoro muonyo ditami chiemo nyalo kata mana wi ma ok mi poka inyielo rengo ni chieme mo wiyo kata ni ng'acho chopo kuomi kamano weche thoth je biro medo ing'eni gima Fred wacho no watemo wacho ni tich adek ni ji mang'eny nigi geno kabisa to e pachgi kaka nene en ni nikech nosewachnegi ni jatend piny manie kom ni okene kom e yo ma jogi paro ni noriere gin gi geno ni kochopo tich adek to dhi manodhi godo mbulu moling'o moduoge ot moneno kaka gik moko dhi Bomas to gikone to dhi kaka nok berne gin gi geno ni tich adek no gino bro rocho kamano timore maracha mondo bednegi e maber mapo ni ok otimore to kaka Fred wacho en ni to gibro dok chien to gipenjo ni to kara ni chiko wanang'o magi ang'o mane wachonwa ni dhi timore makoro bende ok waneno emomiyo Raila Odinga nyaka ikjoge psychologically ni to en ang'o mabro timore chieng' tich adek nikech VOJ kiloso gi japiny mohero Raila Odinga to tich adek no rito kabisa orito kabisa mabedie ni tich adek no ena kendo mnaloso mwachni ni wadwa timo kama to chuny gi bro gora emomiyo kapo ni onge action mora amora to dwano chak wachne gi chon erukamano mondo ging'e nona bro kethore Victor mana dakika achiel kik wil ni mana kaluo ka Raila Odinga ni e history mar Kenya e ng'at manowacho no mbulu ok wadhi goyo to dhano ne ok ogo mbulu kochakore Mombasa kibiro Kaluo nyaka gwenge mamoko ji noko ogo mbulu tarik 26 dwe mar 10 2017 koro Raila Odinga ni emibiro yudo ka seche mineno wuoyo gi ji mana kaka iwinjo seche moko iwinjo ka chuno wani wawache dira kata lit tema kiyudo dhano oko kacha tiwinjo ka ji wacho ni wan jakomne marwa makato chalo nade to ene marwa koro gima senior Jay wacho en expectation ma ji nigo ni digi kama koro dhano osedhi makoro dhano osehikore ma gima dhi chomo koro strategy mar kanyo ni neno ka 207 no timo gima ber no chamo muma kaka the people's president koro gichacha kata no onge go office to dhano bet ne chuny gi notimo ang'o noduogo yuo ko wacho ni wan gi the people's president mano tiyo godo kodhi mosore godo go uru koro climax mar gini
kama koro gini dhi gik godo e ng'iende kanya kama koro ng'iende to odhi manage gini e yo machalo nade nikech nodogo chiro jok mancha kamoro pod nigi lit gino chako chiro jok mancha ne pok lit kaluwore gi telo mancha no obayowa makoro jogo chako duogo bedo gi geno moro to nitie joma nie gi geno no ma gin gi geno ni ji dhi makata chalo nade onge dok chien ero kamano wanarita nan to jathum madhi go thum ni odhi guro thum koso gini dhi chope ng'iende yo machalo nade nyakwar Mgajwang wanaketo wang'wa kaka oganda jo Kenya kaka Ramogi TV gi Ramogi Radio wanameni weche duto te matimre kalo koda okenge ma jatend Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga osebedo kakao ahinya ne telo mar piny Kenya. Mopogore kod mano nyakwar Mgajwang Kenya odiochieng' mano ma kawuono saa 5 jatend migawo machon Dr. Fred Matiang'i igeno ne biro chopo